Cheno mar mbako romo duond rawere dago mar mondo mi watudre kod jafwambo marwa Dalinta Ouma mano loso kod jopiny e kaunti ma Nairobi ka mar mondo mi wawinjane ni to jo Nairobi wacho nango kotudore kod dwaro mar rawere mar mondo mi gidonj e telo mano bang' yiero mar higa mar 2027 wawinjane mondi. Abiro ni achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Nairobi kuma kawuono e chenro mar mbako romo wadwaro wuoyo anena gi rowere mondo wawinj anena pachgi kotenore kuom gigo monego gitim mondo jopiny obed gi geno moromo ne hikruok ne yiero maduong' mabiro higa 2027. Iluonga ni Ochieng' Abraham. Namba 1 onego wawe kik ti kodwa e yore mag miyowa pesa mondo wadwa go jomoko kata wadwa kinjo moko. Namba 2 kaka wanjo rawere matindo tindo mondo wayud telo kata teko kata eni duong' mora mora. Namba 1 gima nyaka watim nyaka wan kendo wawuok kiwan wategi kura wadwa go kura ne ng'ama wayiero mondo obed jatelo. Mar 2 ok onego wayie ne joma moko mondo ti kodwa wadwa go joma moko kata dhot machielo. Onego wabed joratiro mondo ka yiero chopo to ayier ng'at mwadwaro ng'ama nyalo tionwa ma en adieri. In fact kendo an ayie gi young leaders ma owuok kaka achiel kuom Gen Sifuna, Babu Owino gi joma moko gin gimiyowa kendo gimiyowa mijing'o maduong' ahinya kendo ayie kodgi. Mago jok ma omotivate wa maber ahinya. Kwanza ka ber to akwajo rowere te wogu woko ka Sifuna yie ni onyalo chung' to wamiye telo nikech aneno ka en ng'ama nyalo telowa ketowa e yo mowinjore. Erokamano. Iluonga ni Ezekiel Owino. Wachomo ndalo mag siasa ma koro wadhi dhi e yiero maduong' ma higa 2027. Aparo ni onego bed ni rowere obed gi focus mar neno ni kiny ok waywak. Nyaka wabed kod gimiluongo ni sensitization to kod education. Jotelo wuog oko mondo opuonj rowere kaka ginyalo handle weche mag yiero ma ok wabedo kod koko mora mora kata mutni mora mora kogik e yiero ma higa 2027. Jogo kura aparo ni kata ka rowere onge gi pesa to onego bed ni gi concentrate ok ringo bang' josiasa ma wang' iyudo ka wang' ng'ato lalo ngimane kuno. Iyudo ka gidhi donjore gik moko, gik ma kizungu luongo ni tich mar bedo agun. Ibrodo ka gidonjore mago eko. Nitie kaka waketho image marwa kaka rowere. Namba 2 onego bed ni wa concentrate ka in gi gimoro matin minyalo timo. Tim gini mondo ineni gini en gima nyalo konyi. Kopogore gi ringo lao bang' jasiasa, kuonde miringe bang' josiasa, ji oseinyore mang'eny, ji bende oselalo ngimagi. Koro wa focus e gik mwatimo than focusing e weche mag siasa. To wa focus kwatimogi ka warito mar yiero jotelo man kod nyalo mar ritowa. Rowere oromo chung' to ok ni giromo chung' ni gichung' ni gichung' mana ka gimakore kamoro achiel. Aparo ni onego bed ni ka rowere omakore kumoro achiel to mae madhi miyo giteko mar chung' e kombe mopogore opogore. Mana kaka wasewinjo jawinjo mara rowere ma pacho ka ni kod ikruok moromo ne yiero maduong' mabiro higa 2027. Bende gikwayo joma koro dongo ni mondo bed piny mos kendo gidwaro thuolo moromo e duond buche mopogore opogore. Gidwaro ni mondo oganda kachiel kod rowere mamoko kochopo higa 2027 mondo bi kanyakla